radio bende inyalo tuyo ne dheno ewi kek kaminyie dheno to koro iketo ne dheno angla moro koro dheno pache ok dhi mabor pacho lal dheno pacho lal koro dhiang gaga wiye to kako go wiye koso pado mar uda dhiang manyien dhiang kaka dhiang go wiye kako winjo pado no to e kaka chak wuok ok inyal kawo dhiang ichwado gi kede ma dende dende ogorore tidwani nyiedh dheno mi chak mathoth ok nyalre. Mano bende kaka timore e weche mag ushuru gi. Kapod ok imedo ushuru gi tipenjori ni to bende ne ntiere meto mar osara nikech gimikawo e gimigolo. Ok inyal medo weche mag NSSF e osara achiel cha to pod odong' maonge gimomed kuome. Ichaki duogi ichaki kawata maladek mar gero ot mok ing'e ni ng'at midwa gedo ni kata nigi ot osedake. Mano ncha ne onge gimiluongo ni public participation. Ne onge mabendi nyeo ni katiba masani owuoyo malach e weche mag public participation. Nitiere gima nomiyo katiba oketo ageng'a makamano. Mondo mi sirikal mamalo to kata mana gi mag counties kik bed ni nyalo muomore amuoma to dhi chuno gimoro e lokro jopiny mondo mi jopiny omuony kata gima ok ginyal muonyo. Koro iyudo kantiere osara chochung' kar kendgi e seche ma piny tek nikech nengo gik moko dhi malo. Koro iyudo ka nengo gik moko dhi malo, osara cha to dong' kama entiere, kaeto gik ma koro idwa ng'weny kuomegi to ng'enye mibiro yudo ka kata mana sani kapok omed gigi to samoro nitiere jok ma en kako osara orumo no to oa nono. Nikech oseng'ade modong' ma koro en gi negative, ene ma kambi dae. En ma kambi dwano migi gimoro kendo ichaki dhi iketo kanyo. Gimancha no onego beni timore maparo ne Ken osewacho maler. King'iyo pinje modongore ma waluongo ni developed countries to kata mana Scandinavian countries, king'iyo pinje machalo kaka Denmark gini, Sweden gini, ibiro ka ushuru ni malo e pinjego. To kata mana pinje machalo German gini nyaka piny Amerika, pinje mosedongore te, ibiro ka ushuru michulo kuno moko chiegni dwaro mo kata mana tamalo 50 mar osara miyudo. To ibiro yudo ka services magichiwo ne jopiny kuonde gibiro yudo ka somo ni nono, osiptal ni nono, ibiro yudo ka kaka ng'ato okonyore kata dhi e pinje machalo kaka mag Saudi Arabia, gimoro amora in kaka Nyasaye ogwedhi gi nyathino en e lwet sirikal. To ma ibiro yudo kaka ibol nyathi Nyasaye okonyi godo oneno piny mamuolo ni thup to kanye ma gik moko osechakore gi kanyo. Koro ibiro nwang'o ka ushuru kata bed ni nyalo mede timede e gik ma jopiny neno. Mae seche ma imedo ushuru ni bech mafuta ni malo. E pinjego ibiro yudo ka mafuta ni piny malich. Nja nwaneno ndalo World Cup king'iyo piny mar Qatar kucho inji ni mafuta chiegni siling 18 kende. Nikech gin kode to ok gin kode akoda. Ushuru magichulo bende ni malo. King'iyo nderni koro ibiro ng'iyo kitemo ng'iyo nto sirikal masani kech gin gik mane walose ka sirikal ni pod ok odonjo. Mane wang'iyo to agulu ncha nonang' modong' nono. Ere kaka ncha ne ginyalo konyore. Ibiro yudo ka gimoro achiel ma sirikal ni dwa pogore mana matin gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. Sirikal mar Uhuru Kenyatta nyocha ne siso milumbe kod hilo mar loan kata olo gopene ni malo ahinya. Mani koro ka sirikal mar William ni en koro siso mare gi milumbe oduoge weche mag tax, oduoge weche mag ushuru gi. Kae ma koro gidwa gede ahinya. Nikech kuom thuolo mar dweche 6 ni kende yudo ka ushuru gi giseketo chiegni 3 ma koro donjo. To malichie mokalo ni ok gisum pach jopiny. Nyoro ni neno ka riwruoge ma ochung' ne jotich piny owacho kani neno kacha nowuok oko ma giwacho ni gibiro bago ng'anyo ma pod piny owacho neno. Ere gima chene mono piny owacho mondo mi obed kod jotich piny gilalre gisum pach jotich mondo jok madwaro ot inyalo migi option. Nin kidwaro obedo option mari ma ok ni en gimo chuno. Kaeto gisum paro mar jotend jotijegi. Ok ochuno ni Katuli osewacho gimoro nto koro gino jotije te owacho. Mane e paro ma sirikal masani ntiere godo. Ni gineno ni ka gisenwang'o Atuli na Atuli wuoye to koro gino rumo. Atuli bende en mana dhano kaka mamoko gi. Ok jotije te mo subscribe ne kotu. Koro miyo nyaka ne gisum pach jopiny. To king'iyo ibiro yudo ka osigo masani japiny oting'o kende ture
mang'edi ne osetur. Kochako mede mae to bing'iyo ni en gima japiny nyalo, nikech ibiro ka kuom thuolo mar ariyo wasebedo ka waloso e weche mag pek mar ngima. To pek mar ngima ni onego bed ni sirikal ng'iyo kaka nyalo duoke piny, ok kaka nyalo mede malo. Nitiere yore mang'eny, ok ochuno ni sirikal nyaka med mana ushuru kende. Nitiere yore mang'eny mag ng'iyo. Kuom ranyisi, ni neno e oboke mane nitiere weekend achiel kuom oboke ma pacho ka, mane wacho ni ei budget ni apisi mar Mudavadi to gi Gachagua omi bilion 5.6 kuom higa achiel. Bilion 5.6. Mano miyudo ka omenda ma gibiro ringo godo iluongo ni domestic travel, mano wuoth ma pacho ka kende en milion mokalo 100 chiegni ga 11. Kendo kichakiduogo ka Mudavadi koni bichakiyudo ka en milion mokalo 100. Kasto gintiere bende foreign travel, limbe ma e pinje maoko. Kendo tido ka jogi sama gidhi e limbe gi to en limbe ma iparo ni Kenya te odhi kuno. Waseneno bende nyaka governors, MCS gi jok mamoko gibiro ka sama gidhi e limbe maoko gi. Tido ka Kenya ni sama gidhi e benchmarking gi emomiyo ido ka omenda mathoth gi ji mang'eny dhi e wuodhi machalo kamagi. Koro ka wanyalo dino otuchi ma wasebedo kwa wuoyegi, tiyo gi pesa arietha tibiro ido ka thoth omenda gi wanyalo konyo. To mogik e wach ni e weche mag mibadhi ma bende waselosie ka. Sama watimo budget ma kama tibiro ido ka nitiere ng'ato mobedo kamoro en oseloso budget mare mar mibadhi. Ma e budget ni biro yudo ka atamalo malach dhi e mibadhi. Tibiro ido ka sama gigi dhi e mibadhi ni tichak idok mane e ofuku japiny motuch cha eka chak medo godo gin to japiny e musigo ni medo hinyo. Erokamano Nyakora Mogajwang', weche pod thoth ka Nyakora Mogajwang' bende wabro medo go e mbaka.